Kwang'e mago motucho enamno luenya koram gajuang Jolupo prabich gachiel mawuok e chula Remba kar chung'od bura Masuba North e kaunti ma Homa Bay manyo maki gi obila mawuok e piny libamba ma Uganda koro gikone to we thuolo. Bang' telo mararita kwe kaunti ma Homa Bay donjore e wachno. Jolupo go nyo maki gi kodi ramokalo ka gidhi nyime gi chenro mag lupo enamno lwe ka yiedhigi maroma 17 bende obila ma Uganda nyo mako motere tesendo obila malolwe kod Kabale. Kamishna ma Homa Bay Moses Lilan oyango ni jolupo prabich gachiel no we thuolo kachiel kod yedhi abiriyo mag lupo bang' kanyo gidonje lalruok gi apisas mag arita kwe ma piny Uganda. Okoni yedhi mamoko 10 to pod obila ma Uganda omako kendo gidhi nyime gi luwo ndachgi. We received reports that a total of 51 fishermen from Remba Island had been arrested by Ugandan authorities, and also 17 boats had been impounded. This happened around Lake Victoria waters in the region of Lolwe and Kabale. Upon our coordination and also communication and the normal protocol that we normally use with our colleagues from Uganda, we've been able to secure the release of the 51 fishermen. We have also been informed that 7 boats have also been released. There is also, we still on course with, consultations with our counterparts from Uganda, and we hope that in due course we should be able to resolve this matter.